Irio nade jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kod odiechieng' wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Mate chendo ni en Andutho Tino kenda mor mokalo ni wendo osechopo studio odiechieng' makawuono. Yiena mondo mi arwake. Obonyiso ne nyinge nga en Nyakanye Olonya e weche mage kaeto wang'winjo kata en momiyo watwak makawuono machiegni e penj laktar. Erokamano Ruth. Aniluonga Millicent Awuor, anya Ugenya. An atiyo kaka nurse Nairobi Hospital, a department matiyo gi deal gi tuoche mag adundo, obed nyithindo, obed jomadongo, kalure gi gik duto matimre e leche mag del be oriwre. But gima wadil kodo mang'eny ahinya en tuoche mag adundo. En tich mar adundo. Daher mondo mwang'ie tuoche mag adundo ahinya ma inyuolo godo ng'ato. Wathoro ga bedo kod tuoche mopogore opogore mag adundo, moko ji yude dongo, moko bende inyuolo go ng'ato. Moro kapok wadonje minyuolo go ng'ato, wang'e ni adundo en fuon mane del. Tije maduong' en ang'o? Kaito kapo nono ni onyuol ng'ato kod adundo ma ok kare, koka wadonje twak, inyalo chako gi kanyo. So adundo ng'eny wong'eyo kaka the heart e dend ng'ato. Tije maduong' en goyo remo, to goyo remo tieng' diriyo. Ogoyo remo madhi e oboye mar dhano, kanye mwawacho ni odhi loko remo to ting'o oxygen. Koro bas remo mosebedo gi oxygen kowuok e oboye ng'ato, to chako duoge e lwedo koracham mar side mar adundo, kodonjo kanyo to bas koro kigoye kendo adundo goye koro kendo dhi e the rest of the body. Manyise no bo wuok e gine oboye to donjo e the left side, kowuok kanyo to igoye to dhi koro e obwongo malo e wich to dhi the other parts of the body. Makoro bo dhi e bedeni, e lwete, e bedeni, tiendeni, iyi, gigi dendi modong' tetete. Koro tije maduong' en goyo remo. Koro emomi waluonge ne en the pump of the body. Nyakora Muga Jong mana kaka iwinjo no, wang'iyo tuo mar adundo minyuolo godo ng'ato. Adundo mondi en fuon magoyo remo, mama wacho kata ni en pump. Nyako go remo maringe fuoni dendu to te chakre wi nyaka itiendi piny. Maka pono no ni onyuoli kod adundo mokare to nyalo bedo chandruok. Wabo bedo kod picha moro ka to kapok wayudo picha no wang'e ane ni to jogo ma ithoro nyuol kod chandruok mag adundo. Gibiro ga kod atamalo marom nade? Ng'eny ji ibo yudo ni ntiere ng'ama ibo nyuolo gi tuo mar adundo. To adundo mokwongo ka nyathi miyo mako ich. Kachopo wik mar 6 to adundo chako losre. Koro mano kapod nyathi ni e ich, e miyo. Koro ka adundo chako losre, inyalo yudo kopo ni miyo ni odhi e osiptal, modhi e klinik, to yot mondo daktari kong'iye to ko owinjo kaka adundo gwecho ma nyathi. To nyalo neno ni ntiere shida mosebede kapok onyuol nyathini. To ntiere moko ma samo nyuol nyathi, tibo neno ka nyathini either ogamo yweyo ama kirango kokene gi tiendene piny gi lips ne, koro mano dhoge kae, ibo yudo ka lokre blue. Then kitimo gimiluongo ni oxygen levels, ibo yudo ka oxygen level ni piny. Koro nyathi ko onyiso signs go kaya ko anyuole, tineno nitiere nyaka bed nitiere shida mar adundo. Koro bo chuni ni tim test go wabo timo gimo miluongo kaka echo, mabo nyisi ni koro en valve en koro kaka gik ma iluongo kaka gate valve ma ko wuoyo gine kaka rangach. Koro kata rangach ineno pipe mapi. Dong nitiere kuonde miyawo to bas pi ridre. Koro nitiere valves go gine ma giyawre to remo idho malo. Ama ka remo wuok e oboye kabiro piny to giyawre to remo dhi koro gima waluongo ni ventricle, then wuok e gima aorta to then koro eko dhi the rest of the body. Koro valves go nyalo bedo ni nitiere gi problem. Nyalo bedo ni koro pipes ma main ma wuok e adundo nigi problem. Koro kitimo echo ibo ng'eyo ni koro nitiere shida kama kamae. But nyathini bo bedo ni already en gi problem. Kado obed ng'ama duong' ibo yude ne ogamo yweyo, kotimo kepo ne ng'ama nyathi ma wuotho ama nyathi ng'ama osebedo maduong' iyude kata kotimo activity matin ma gima en normal gi jok modong', ibo yudo ka en owinjo ol, owinjo jony. Koro ineno ni mae ok en gima normal, nikech nitiere nyathi ka en nyathi ma ja primary ama ja ECDE. En nyathi ma bo ringo, ok obi chako gamo yweyo, ok obi ol, samoringo. Koro nitiere gik ainago. Kineno ka nyathi nigi gigi,
kopo ne ok oyude kod ko anyuole to koro samo odongo ni yot mondo ing'ene nyathina ni ok en kaka nyithindo mamoko go. Apani mago gin moko kuom ranyisi ma nyathi biro nyiso ponono ni entiere kod chandruok kata tuo mar adundo ma onyuole godo. Antiere kod picha ma jaber ka ma bende lero gigo mani pimonwa. Moro nyalo wuotho kod nyikwara Ramogi Ajwang' mos mondo mi gine ni to kare kani wacho ni remo ni odonjo ka to ringo kamano. Apani nyalo lero ne nyikwara Ramogi Ajwang' mondo ginene. Koro adundo dhano chal kaka wanene picha ni. Koro gima timre koni kora chich. Kora chich waluongo ni low pump pressure. Kani ema remo wuok kodo kose biro kae gibiro nitiere pipe moro ma gimedre gima. Koro remo wuok gi piny ma mano koro minyisre no wuok e tiende ni wuok e gine gik ich ko biro malo kae. To nitiere koro ma wuok malo ko wuok koro e wiyi kabiro to gidonjo kae. Mago koro nyisre ni mago remo duto ma onge oxygen. Koro gibiro. Koro this side waluongo ga ni low pressure pump. Kose biro kamae to koro gibiro to giwuok gi kama iluongo ni pulmonary artery. Pulmonary artery ni ema ting'o remo ma onge oxygen to tere e oboye. Sama dhano yueyo ka iketo oxygen to donge dhi e oboye. Then watumo gimiluongo ni gaseous exchange. To koro remo koro man gi oxygen bo biro to biro through gimiluongo ni pulmonary ma e pipe ma koro wuoke e oboye kucho ka biro the right side, the left side of the heart. Left side ni waluongo ni high pressure pump. Nikech remo biro to basi bo chuno this side koni mondo o pump gi teko mang'eny molo kocha nikech en nyako go remo ba wuok koro ba biro e otani kadhi e obwongo malo mano ka wiyi odhi e dendi mwalo ma koro nyisre ne en bedeni en nyimbich en liver en kidneys nyaka tiende ni piny. Koro this side yudo ka waluongo ni high pressure pump to kocha waluongo ni low pressure pump. Kocha nitiere oxygen gine remo ma onge oxygen nikech nyaka odhi mondo loke koro e lungs yako bed gi oxygen. Koni to nitiere high pressure pump nikech this side nyaka ti matek mondo eka remo nyalo dhi nyaka e obwongo to dhi nyaka tiende ni piny. Koro magi e pipes ma wawuoyo ire to nitiere koro the major ones. Koro nyalo yudo ni ka nyathi onyuol gi problem nyaka bed nitiere problem either i pipes gi ama nitiere shida e valves gi. Koro valve ni magolo remo kae mondo yako bie e gima waluongo ni ventricle. Malo gi waluongo ni atrium. Ma piny gi waluongo ni ventricle. Koro ka remo wuok kae nyaka obi kae then side ni nyaka goe malo mondo yako dhi e oboye. To kobiro gi koni mano koro wach ni remo osewuok e oboye koni odonjo gi pipe ariyo gi to moko ariyo makocha nikech remember oboye gin ariyo koni gi koni. Koro makocha ande biro koni makoni be owuok koni donjo e iye kae. Kochopo kae valve ni nyaka yaw. Kose yaw remo biro kae. Kose biro kae to donjo kende valve ni yako dhi e pipe moro cha. Koro mondo mi yud ni nyathi nigi shida ama kata obed ng'ama duong' nyaka bed ni shida either en nitiere valve ka ama nitiere pipe. Seche moko nyalo yudo ko onge kata pipe ka but koro biro koro obedo e side ni nikech seche moko nitiere kaka obiripo bed ne heart gine adundo ma ng'ato chalo. Oripo bed ni koro wawacho ni ka anyiso ng'ato like wawacho ni kokine picha ni walose gimo kamae to wang'ade diriyo. Koro mamalo gi waluongo ni atrium, mamwalo gi waluongo ni ventricle. Koro inyalo yudo ka seche moko nitiere connection moripo bed ni umre ka nyathi onyuol. Iyudo ni kae nitiere bur ama kae nitiere bur. Ka nitiere buche ahinago ibo yudo ka koro remo man gi oxygen gi maonge oxygen rure. Koro ibo yudo ka nyathi koro kelo ni signs go iyudo ko bedo blue, iyudo ko odhoth, iyudo ko en gi shida. Koro mago e gik ma ibo yudo ka nyathi ama ngama kata ngama duong' nyiso. Apani debe ni wantiere kod nyithindo madhi timo penj madhi mulo wechegi kaka ilere no onego bed ni ginyalo ng'eye maber mokalo nikech ilere matut e yo makare. Nyakwara Ramogi Ajwang' wuoyo kuom tuoche mag adundo ma inyuolo godo ng'ato. Na iwinjo kimulo kamoro kacha ni thothne seche ma miyo osemako ich ta adundo chako losore. Seche molosore onego bed ni losore fuon kidienje mopogore opogore. Ok ang'eyo ni mondo mi onyuol nyathi kod chandruok e pipe kata e kuonde mani leronwa ka debede ni lifestyle kaka ng'ama miyo dak, kaka ng'ama miyo chiemo, ang'o gini manyalo miyo ng'ama miyo mapek bedo kata nyuolo nyathi matiere kod chandruok mar adundo. Seche moko
okwa wach ni kata gima ng'ato chamo ama gima ng'ato timo nikech nitiere tuoche mabiro ma pengine nyathini no ema en mokwongo e family u onge ng'ato e family u mane oseyudo tuo mar adundo but nyathini e mokwongo ma wakwe oluongo ni unknown reasons ama unknown risks otimore atima kibahati mbaya nyathi onyuol gi problem no nitiere nyithindo mabe inyuolo gi problem ni min gi tiyo gi either heroin cocaine omadho madawa ya kulevya kori boy yudo ka nyathi nyuolo gi problems gi ndiere miyo mabe yudo tuoche kaka gima waluongo ni rubella ko yudo rubella kapod en gi ich to yot mondo ka nyathi dhi nyuol ti yudo ka nigi problem mar adundo aya nitiere jok ma madho ndawa jok ma madho ndawa inyalo bedo ni uwuon miyo ema madho ndawa ama ng'ama idakgo ama jok midakgo ema madho ndawa koro waluongo ni either in ye wuon itimo smoking ama in secondary smoker ok ni in iwuon imadho but kalure gi ng'ama idakgo ama jok midakgo kage madho ndawa to sama in gi ich to irono koro emi yudo ka inyalo yudo ka nyathi obedo gi problem aina ni aya nitiere jomoko kaka wacho ni jok ma nitiere kaka wacho ni jomoko mibo yudo ka jikendre jok ma gin related jok ma gin wede iyudo ka pengine ng'ato kendo cousin ne ng'ato kendo a family tree no tu but gikendre koro inyalo yudo ka ne nitiere achiel kuom jok mane gin jonyuol gi ka ne nigi tuo mar adundo tinyalo yudo ka nyathi be ochako nyuol kod tuo mar adundo koro luwre gi gik mang'eny to kono gima ng'ato chamo gima ng'ato timo en mane either kuma intiere mo waluongo ni environment koro kaka jok ma idak kodo ka gi madho ndawa inyalo bedo ni yudo tuo kaka mar rubella jomoko bende ka in gi tuo kaka mar sukari yedhe moko miyo kasa ma pod in gi ich alafu gi tuo ma waluongo ni acne tuoche ma ng'ato bedo gi pimples yedhe moko miyo wa mwawiro inyalo yudo ka kiponi in gi ich to nyalo affect nyathi nyuol kod tuo mar adundo koro gigo ng'eny ma nyalo miyo ng'ato but ok ne en gima en common ni bo yude ni nyathi monyuol wawacho ni kuonde mwatime studies ma research osetim ibo yudo ka kuom nyithindo 100 nyathi achiel kende minyalo yudo ka onyuol gi tuo mar adundo manyiso ni nitiere gik manyalo timore momiyo matimore kuom ranyisi alwora ma ng'ama miyo mapek nitiere en ng'ama miyo mapek to odak kod joma madho ndawa kata en owuon madho ndawa otiyo kod yedhe mamero ji samoro bende otiyo kod niwacho kata madawa ya kulevya yedhe mamero ji gi to bende samoro bende onyalo bukore abuka chandruogni nyalo bede abeda obedo achiel kuom jogo mantiere kod chandruogni e family nyakwara Mugejo nyaka kamwa gikeni bendi winjo ka iyudo konyruok kata bendi winjo ka iyawo pachi matin ponono ni ina miyo mapek dongi winjo gik manyalo timore ka ponono imadho ndawa imadho kong'o kata ywayo ndawa machiegni kodi tipek nyalo kelo chandruok maduong' mokalo ne nyathi wakawuoyo ka waduogo to wadhi nyime seche moko wakawuoyo ni nyalo chako oro ote namba mar SMS en 236 no Kanyo kare nini kanye ha gol gini mo godo wangi adware no suchi ma en injili ngima injili makelo ngima Bironu sabato ka sabato are sa chiel okinyi nyaka sa 3 okinyi wadhi kelo nu chenro mamit ahinya jok manoko somo lesson wadhi bet gi lesson mar juma to Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade to challenges ma waromo godo kik golwa kuom Kristo wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni lulu mag Yesu to noting'o ligangla mondo hikre ne kedo be ikori ne winjo wach Nyasaye ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye wakelo jower mopogore opogore makelo nwa injili makelo ngima
Okidwa koso injili ngima. Kitayou kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabende tich ariyo ka tich ariyo Nyakurumonga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek Nyakurumonga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Wendo kachopo tich ang'wen Nyakurumonga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo Nyakurumonga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Yawa. Dreams don't fade. They just need a little help to shine. Zenka, the financial spark igniting your dreams. Ni kendo penje laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wang'iyo tuoche mag adundo ma inyuolo godo ng'ato. Ne wayudo kacha ni nitiere gik mang'eny manyalo miyo ng'ama miyo nyuolo nyathi mantiere kod tuoche mag adundo. Daktari mori nyalo pimonwa ni seche ama onyuola nyathi, nitiere nyathi ma koko nyuol mayom, nitiere ranyisi mani chako pimonwa ni ng'ato nyalo neno to fwenyo ni nyathina ni ok en kare, kod ranyisi mabiro biro kaka ndalo medo sudo. Wachakane kod ranyisi maka nyathi pod yom kato kako medo sudo gigo mabiro timore kuom nyathini. Koro kae ka ng'ato nyuolo nyathi, inyalo yudo ka king'iyo nyathi, wach ni inyuole e osiptal. Ka either daktari o receive nyathi. Ibo yudo ka king'iyo nyathi, nikech nyathi mayom ng'eny gi skin gi gin very light. So ibo neno ka dende bedo bluish, obedo rambulu. Then ibo yudo ka kokenegi ok en the same kod kaka rangi modong' ma dende. Yudo ka gin a bit dark. Sana ka wachni koro ka en nyathi jarateng' ibo yudo ka en very dark moloyo moloyo dende modong'. Then ibo yudo kirango dhoge ni lips ne bende olokre marateng' moloyo kaka dende modong' chalo. Ibo yude kogamo yweyo. Kikete machine mwaluongo ni monitor, ibo yudo ka adundo ne gocho moloyo kaka oripo bed ni gocho ama ogoyo mathin moloyo kaka bed no gocho. Keje nyathi ka yakonyuol wadwaro ni obed around kwa oripo bedo gimo 160 and above. Ibo yudo ka nyathini idho goyo almost 200 ami yude ka ogoyo mathis ni koro 160 no. Koro nyisere ni adundo ne ok goch kaka oripo bed ni nyathi mayom gocho. Kopo ni keto nyathini e thuno ni mondo dhodh, iyudo ka okonyal. Koro iyudo komedo dhoth ye kaka dende be medo bedo very dark. Koro dong'en mano ok en normal. Nikech oripo bed ni kata ka nyathi dhoth en normal color. Kopo ni keto ne gima iluongo ni oxygen measuring kit. Idwa neno ni oxygen level ne chopo kanye. Iyudo ka nyathino oxygen levels ne en below 80. Mano nyisi ne okogam oxygen, nitiere kasoro kamo matimre. Kidhi timo ne gima koro waluongo ni idwa winjo gi gima waluongo ni stethoscope. Idwa winjo ni adundo no gocho nade. Ibo yudo gima waluongo ni mama. Oripo bed ni adundo mang'eny gocho ni labdab. Kiwinjo koro gi stethoscope. Koro mare ni ibo yudo labdab tiyudo gima waluongo ni mama, which is like gima waluongo ni sound mar adek. Kije sound sana gin ariyo en labdab. Mane ibo yudo ka ntiere moro e diere kanyo. Manyisi ne ntiere gimoro ma ok ti maber, either valve ne ok ti maber ama adundo cha gocho matek mondo tem odhi remo e pipe ma obedo tight ama pipe mobedo mathis. Koro mago gik mabo nyisi. Then koro gima koro bo nyisi kabisa, koro kidhi timo gima iluongo ni echo. Kiche echo koro ibo neno ni either en valve no ema nigi problem, either en pipe no ema nigi problem.
koro mago gik ma wabo timo then ibo ng'eyo kotamre kabisa to nitiere ko nyithindo mwabo tero kama koro kama tie miluongo na cath lab to watimo ne gimiluongo catheterization tineno koro kaka remo no ringo to kod gima timre ei adundo no ka en nyathi mosebedo maduong' matin wawach ni wige mokwongo ma kinyuole pok ne ineno gima ok en normal sana timre gi ng'ama kapo ni miyo mokwongo nyathini ni en nyathi mokwongo ok ibi ng'eyo nikech pok ne ineno nyathi moro kopo no kitie hospital ok ibi ng'eyo in ibo paro no mano is the norm but ka in miyo mano oseneno nyathi mokwongo ibo neno nyathina ni nitiere gima ok timre maber koro ibo dhi mondo kata idhi daktari mondo onyisi ni shida ni kanye but kopo ni in miyo mokwongo ibo neno ka nyathini ok dong e yo moripo bed ni odongogo kopo ni kata itere e klinik kaka ne itere cha inyalo yudo kata ka kilo duogo piny matin kopo ni odhoth ibo yudo ka ok odhoth e yo makare odhoth matin onindo nikech oseol koro ibo neno nyathina ni nitiere gima ok en kaka oripo bed ni timre kopo ni kata nyathi ma osedongo matin ma koro isechako miye chiemo inene ko ol samimiye chiemo ka nyathi ok chiem ratili be duogo piny kok ratili duogo piny gik moripo bed ni nyathi timo mwaluongo ni milestones ka ibo yudo ka en otimo kopo ni nyathi oripo bed ni wuotho nikech higa achiel oripo bed ni osechako mako gik moko ka wuotho osechako maybe ka en mamol osemol makoro odhi kabisa ibo yudo ka nyathi ni gike duto dhi makata higni 2 nyalo yudo nyathi pok ochako mol pok ochako wuoth mano ok en gima ibo neno ni mani gima koro nitiere shida kamoro koro mage gik mabo mi mondo iwach ni nyathina ni en gi shida kopo ni kata itere ir daktari sama wakawo gimiluongo ni heart rate either waneno ni adundo gwecho matek ama ok ogwech kaka oripo bed ni ogwecho koro mage gik mabo nyiso na nyathine nitiere gi shida kopo ni nyathi mosechako dhi skul ibo yudo sama kata jidhi timo PE mwaluongo ni physical exam nyathini ni bo bedo ne en odwaro mana ni en oseol ibo yude kata ka sama nyithindo timo gik activities en odong' chien ma ok en normal ibo yudo kata ka jopuonj luongi kata kopo ni kata en e class odwa nindo ahinya ok en active kaka jomoko kata in iwuon ibo neno ni nyathina ni nitiere gima ok timre maber koro mago bo nyisi ni alafu ok obi kata gain weight kaka oripo bed ni nyathi ma koro kata osechako dhi e skul gain weight kwatimo gima waluongo ga ne curve ma nyithindo chande ibo yude ka en mare ni piny mar curve no koro mage gik mabo nyisi ni nyathina ni nitiere shida kamoro ibo yude kata kopo ni homa matin omake to en homa ma koro en ma yweyo chabe ogamo yweyo ojatuore sate mano ok en nyathi dware ni nyaka itere mondo daktari odhi ong'iye mondo wang'e kok en adundo to kara en shida mane iwinjo wechego nyakwara Mugia wantiere kod picha ma bende nyiso ranyisi gi to gima ber ni kaka janyuol som nyathi kaka janyuol ng'iyane nyathini bende dhoth e yo makare to yweyo seche moyweyo oyweyo nang'o ogamo yweyo koso nyathini nindo sate ool sate kore kata dundo ne ka gwecho tiwinjo ka ntiere gimoro maliye koso gin gik mang'eny ma kaka janyuol inyalo neno kapo nono ni ise bedo kod nyathi to kapo kineno nyathi gimoro amora minyalo chich godo tem matek mondo mi idhi ine laktar ne wawinjore kacha nyakwara Mugia ni kaka wamedo sudo kaka in bendi yo medoro oteni mondo mi wapenji laktar daktari ntiere kod penjo moro ka owacho kacha ni tedo kod yien ne miyo mapek bende nyalo chwalo ng'ama miyo yudo nyathi mantiere kod tuo mar adundo yien magolo iro ka hinya nikech okang' dwa wach nikech koro waneno gi kuom jok ma koro wach ni odak kuonde ma gitede gi yien but tuoche mag adundo gik ma sana timre ka en gima bo affect ng'ama miyo nikech nitiere koro ko wawacho kaka yath mimuonyo imer ikawo yien mamero ji mago gik ma affecti ami yudo tuo mar kaka ne wawacho ni rubella sana iro ma ng'ato tedo go kapar ni nitiere ng'ama time direct inhalation yani i breathe like kaka e bed ni itimo gimo kaka imadho ndawa koro kanyo research mang'eny aparo ni kalure gi kuonde mabe wantiere waonge research mosenyiso ni pengine tedo gi yien nyalo kelo shida ne nyathi ma miyo pod ni kod ich magine gik manyalo timore mana kotende kod lifestyle ni to ok ni kaka idak nikech kata iro mar yien thothne ok ang'eyo ka nitiere kod chemicals to thothne gionge kod chemicals moko minyalo wach ni nyalo kelo chandruok ahinya ka koso nitiere
iro ideally wawacho ni mondo mi o affect ngato en mana gi affect sana uboe madhano but ka koro wawuoyo ni koro gima nyalo affect nyaka miyo man gi ich nyaka nyathi gima nyalo timre ibo yudo ka jok machwako gi yien jiko machon jikonde machon mane wan kodo kande ng'eny gi ibo yudo ka koro giyudo tuoche mag oboe ngato bedo gi asthma ngato bedo gi gima waluongo ni COPD but ok gi affect nyithindo ahinya. Penyo machielo wuok na kuom John Obonyo mar Sori Karungu owacho ni nitiere kod nyathi ma jahigni 7 to samo nindo to yoyo kothung' mokalo to seche moko nindi to bera nyalo bedo ni nitiere kod chandruok mar adundo koso. Ok udwa wach ne definitely ne en tuo mar adundo but at the same time ok udwa wach no onge tuo mar adundo. Gima ber en ni mokwongo idhi ne daktari mondo timni test o timne nyathi test mane wawuoye kande ka en gimo kaka eko wabong'eyo but nyithindo matindo seche moko ibo yudo ka sama githung' ama sama ginindo ka gitwaro onyalo bedo gima waluongo kata ni adenoids koro ng'eni mano en gima very different kichen koro en gik ma en shida mar either nie ume ama nie throat ne koro dware ni mondo idhi ne daktari eka mondo onyisi ni either en tuo mar adundo ama en gima waluongo ni upper respiratory tract infection. Nipemono kacha ni ka ng'ato neno ranyisi gi to ber ka odhi ir laktar moro mi otim nonro osekel ni nyathi itimo nonro miwacho ni nyathini to entiere kod tuo mar adundo ang'o mokwongo uchako timo? Gima wang'iyo nitiere gik ariyo mwatimo. Nyathi wang'iyo ni en nyathi mwanyalo bet nyathi bed maduong' matin nikech timo operation nikech sana ng'eny nyithindo gi watimo gi operation. Koro mondo mi iter nyathi e pala nyaka ing'e en gima onyalo bedo omed kilo matin obed maduong' matin nikech koro kobedo maduong' yot timo ne operation complications mabe bo timre kisetimo ne operation tis. Kose en gima dware immediate means ne an emergency. Sama wacho about emergency en nyathi ma koyueyo to gamo yueyo king'iyo bedo blue kaka ne wawacho no kirango kaka adundo ne goche either en mang'eny man very high ama en ma very low. Koro mage gik mabo nyise ne ma en gima ringo go theater ama ma en gima pod anyalo miye yedhe ka warito mondo nyathi ochop kilo ma wadwaro giche sana ng'eny nyithindo wabo nyuolo gi maybe 2 point something to maybe 4 kodhi ahinya. To ng'eny daktache ka nyathi osechopo gimo 6 kilos gin very comfortable but koro wabore yango ni wanyalo rito mondo nyathi ni ochop kilo to kae wa lose nyathi which means nyathi ni complicate nyathi ni tho ae ama wanyalo tero nyathi ni theater to wasave kata ka obed no bobedo complicated but nyathi ni bo wuok finally bo akete on medication bo bed nyathi bo bed dhano maduong' koro mage gik mwa way out ken ng'ama kod critical issues mwaneno ni mae ok en gima wanyalo rito to wabo teri theater mondo watimne operation ken nyathi mwaneno na pengine shida mantiere kata obed en gima wawacho ni buche mane e adundo en burma we wamie time matin en kata kaka sani mtoki kod slow puncture anyalo ringo bachop nyaka e petrol station but kiyude ne koro en flat tire to nyaka chuni nyaka change tire no there and then koro mage gik mwang'iyo en gima nyaka watime kawuono ama en gima wanyalo rito to wamiyo nyathini yedhe to watimone gima waluongo ni follow up to wamiye time omed kilo obed nyathi maduong' matin obed stable then eka watere theater. Ok ang'eyo ni kapo nono ni uneno nyathi to uneno ka gima inyalo miye ndalo matin kata inyalo miye dweche moko seche momadho yath kapo nono ni en chandruogni ok omedre po nono no medore ka bro chopo ni koro itere yeng'o odhi bedo yeng'o ma bende koro dwaro lony matut dwaro kendo gik mang'eny kopogore kod kaka dotime chien kocha ok ang'eyo ibro leronwa kanyo ine jalonye wechegi kata kamano nyakwara Mugia Jwang'a onego beni wakaw yueyo mondo mi wadhi nyime bang' thuolo machuok mokalo seche makaw yueyo ka nitiere kod penjo namba mar SMS pod en 236000. Macha en ng'a? To en ang'o motimo kae? Tang'o momiyo ochalo mana ng'ama aseneno ga kamoro. Kang'eyo ni en ng'a, chich ma an go nyalo rumo. Refisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF haingoji.
Open and save in your KCB Gold Savings account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Piny chalo chiro. Igo enengo. Ingiewe to bende iloso e mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen juma ka juma. Are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala, ichako king'eyo gimomiyo ichake gi gimomiyo idwani time. Magi gin penjo Nyakwaro Mgajuang' madwaro duoko. To ka emwa biro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kik bai. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich, kaka wanene, chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4, Cleophas Oluoch koloni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich 2, Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich 3, George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko, to in japiny ibiro wacha. Tich 4, Lydia Okeyo loko ni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich 5, waloro Juma kod rowere. Joyce Oduor choko pach jomatindo ka omiyo gi thuolo mar kengo weche magido chunygi. Kongo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kana wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni. Ngeso ka ngeso, saa 11 mamidhiambo. Mbamba toko, koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka, kama wabro budho manyanga. Kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, saa 11 mamidhiambo. Mana e Ramogi TV. Kuna watu wanajaribu kumtishia huyu gavana ati hand over Nairobi. Shelve this thing, go through a proper process. There are legal mechanisms. There was a recommendation that the governor ought to have been prosecuted. Is being protected. Winjruok mar tich e kind sirikal mamalo kod ma Nairobi okwedi gi moko kuom jotelo ka otelnegi gi Senator Edwin Sifuna. Lazima hii maneno ya 10-point agenda ya compensation of victims of post-election violence, lazima sisi kama ODM tushikilie. Jakom ODM Gladys Wanga omako chung' ni onge pogruok e duond burano ka oseyo jotelo maringo oko. Inyalo ng'ok kata inyalo winjo ka in idwa ng'ok, inyalo bedo constipated, no major side effect. Dos 21,000 mar yedhe manyasani mag kedo gi kute mag ayaki osechopo e pacho ka, kendo sirikal jiwo jopiny mondo chak tiyogo.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Wang'iyo tuoche mag adundo minyuolo godo ng'ato. Waseyawo line mar simu ka intiere kod penjo, go simu mondo mi ipenj laktar. Seche ma wakawo simu kachiel kod ote machuok, wang'iyo kacha yo ni ipimonwa ka inyalo tim bero mar emergency kata kapo nono ni nyalo rit mondo mi nyathini odongi. Ne waneno kaka adundo chala, ni pimonwa kacha buche manyalo bedo kata samoro pipes kama nyalo bedo ni ok ni kare. Seche mutimo bero, thothne utimango. Ka in bur, idino burni, kapo nono ni en kamudinore, iyare, utimango thothne bero. Koro nitiere bero tieng' diriyo. Tieng' diriyo? Nitiere bero ma wawacho ni open heart surgery, mwadhi twayawo chest kor nyathi ama kor ng'ama duong' to koro wadonje iye mana kaka inyalo donje tunnel ei ndara mondo ine gima nie iye. Koro kwasedonjo twarango ken wach ni nitiere buche ma wawacho kuonde ariyo kande ma either nie ventricle mago gine parts mapiny ama ni atrium mano parts mamalo. Kaburno ema nitiere ma koro dongo wawacho ni wang'ado adundo ding'wen, nitiere mamalo gi mapiny. Koro kopone ni ariyo mamalo kande to nitiere gima waluongo ni patch. Wakete twadinogo. Koro ka en pipe kamae, dong ka ni koro bur ma wawuoye kanye mi idino. To kwase dino to bas nitiere kaka itwang'e round to bas wachiwo jatuo wamake maka kanyo. Iwacho ni kapo nono ni en kamutuch tibawe igoe karaka. Antiere kod Simbo Onyango. Onyango penj laktar? Penj ni daktari. Machiegni? Daktari. Owinji ni nime? Amigo Onyango an Kisumu. Tene tuko ya kalimonia. Ako tula hospitali Nightingale Kondele. Ni heart failure. Nacho sandane a beach for 5 days. Ai kendo oe koro katidala to kasi ko wido na kora jakata ko tab kendo ako tera 90 kilo ulimani. Koro ulimani kuro se vete gimi dagi chakwe na ko gutie no tawi yo uya ta gutie no lor matin kido kinyi. Mana ya tibuna ko. Seche mwawe heart failure ok en gima inyuolo go ng'ato, nyaka bed ni ne in either gi tuo mar pressure ma remo ringo matek to ne ok ochiedh kaka ne dwarre ama kuno chak chiedhe e wang'e. Koro yudo ka adundo bedo maduong', kosebedo maduong' koro bedo kaka balloon mantiere pi. Ka balloon isekete pi, onge kaka onyalo timo gima waluongo kata ni bouncing. Koro ok obi pump kaka oripo bedni o pump. Ngiche remo ng'eny piny kae to ma piny gima oripo bedni chwado remo, bas remo dhi malo koro wawacho ni dhi e oboye ama dhi e gine. Koro waluongo ni pooling of blood. Iyudo ka remo koro pong' kanyo. Iyudo gine no bedo kaka kikapu. Adundo bedo kaka kikapu ngiche dongo waneno ka adundo piny kae oripo bedni puot kamae. Ibo yudo ka in gi heart failure to koro bedo kaka kikapu. Kose bedo kamae koro obedo weak ma ok onyal pump blood no. Ok onyal goyo remo no maber ma remo dhi kuonde moripo bedne dhiye. Ibo yudo koro ka wachako mi yedhe to wamiyi koro yedhe mag thiedho heart failure mana kaka wacho no. To gima ber en ni ok idhi ir daktari yeyote ne bora en daktari, dhi ir daktari miluongo ni cardiologist nikech en modil gi weche mag adundo mondo omiyi yedhe magin appropriate. Obo timo ni gima iluongo ni echo, obo timo ni gima iluongo ni ECG, obo neno ni heart failure ni ochopo level mane nikech heart failure wang'ado tieng' ding'wen. Nitiere mild, nitiere moderate, nitiere severe. To koro kod complete heart failure. Koro ichopo either severe gi complete heart failure. To koro waketo ni machine ma oripo bed ni konyo adundo no gocho mwaluongo ni CRTD or CRTP. Either en pacemaker ama en gine ng'ado kama thin kae to wachuoyo wires madhi nyaka ei adundo ni to gigo konyi mondo adundo chako goch maber. Nyakwara Mugeji wang' iwinjo kaka weche gi chala. Kata kamano seche ma igo simu to
ikwayo ni duok duond TV ni chien mondo mi wawinji e yo makare. Ne wang'iyo kacha seche ma itimo bero, iwacho ni kapo nono ni en kama otuch tikawo ka gimibawo. Kaeto iweyo mondo mi jatuo odog dala. Ok ang'eyo ni en surgery mibotima tima odiechieng' achiel. To nyathi doka pacho seche mosedok pacho ni onego bed ni nyathini irito nang'o mondo mi kik obed kod chandruok kata kama olosni oti e yo makare. Kato bende kwa ng'iyo kata ka waneno nyathi adundo ne pod tin mokalo. Ok ang'eyo ni bro yawo nang'o mudonji iye nang'o koso utime kod lony manyasani. Ntiere tieng' diriyo kaka na wacho ni tieng' mokwongo en wabo ng'iyo mokwongo ni kwaseneno ni en ang'o mwadhi timo. Kaen sana kaka wach ne buche mane e adundo bed man malo ama man piny. Kopo ni otin to wadhi yogi gimiluongo catheter based. Inyalo make matina ka biesib Ana. An halo penje laktar. Halo. Beruru. Berainya machiegni. Rokaman. Karmia. Nyuolo nyathi adundo no. Sani oja higa. Koro olokre ga lakini kaka mamoko donga nyaka kaka ndino mamoko lakini kilo ne ni piny. Koro ne watere Bomet Tenue. Waneno lakteche madongo goiko. Gipime kendo gidudo ka ginene burno pod nitie e adundo ne no. Koro magi nyisowa ni chal maber ni gineno nyalo makre koro akia napiem nang'o. Ma sani gin very advanced e gik adundo mang'eny giseyawo nyaka hospital ma konyo ji kuom weche mag adundo. Koro kane gipimo nini igina aparo ne en moro ma wawacho ni wami nyathini time onyalo bedo ne en bur ma ok need that much like operation kaka ne wawacho ni wadhi e bero. Onyalo bedo ni en gima wamiye time ni wanene onyalo dinre ama ok onyal dinre. But gima na wacho ni wang'iyo ga mokwongo ni en severe machal nadi, oduong' machal nadi. Ndiye gima wanyalo wacho ni maybe ka nyathi medo dongo size go nyalo bedo mild we nyathi odong then kosebedo maduong' ma waneno ni koro kilo seromo to watere nikech timo operation kuom nyathi matin complications be dhi wuok mang'eny. Nikech remember ne adundo no be tin vessel ma wawuoye pipes go tindo. Koro bolure to ka daktari onyisi ni pod warito ang'en gima girito neno ni gibo timo ni eko gibo rango kaka burno chalo then gineno ni koko dinre kabisa to miyo nyathini symptoms ma nyathi ok nyal dongo go e yo makare to nyathino finally wabo timo ne either utimo ne surgery ama watimo gima luongo catheter based to kopo ni en gima waneno ne en gima nyalo dinre to wamiye the benefit of a doubt no wamede yedhe wamiye time wane. Magi mitemo leronwa ni nitiere thuolo ni buche gi moro nyalo dinore kendgi. Pimnwa gima nyalo timore seche ma nyathi dongo ma ang'no mi burni dinre kende gi gima janyuol nyalo timo mondo mi okony burni dinore kende ka nyathi ok odhi e bero. Gima timre gima miyo awacho kamano nitiere jok ma osebedo gi buche gi shida mag adundo to koro samo biro kunga aduong' ema kwa winjo kaka adundo ne gocho to wa realize ni ng'atne nigi gima iluongo ni mama malungre ni the third heart sound. Koro sane ko wang'iyo ni to kara ng'atni ang'o mokele. Koro ibo yudo ka ng'ani biro gi shida mag ni either yudo pneumonia oyudo infection oyudo those olo ma normally ng'ama duong' ok oripo bed ni yudo. Koro nitiere nyithindo ma with time onyalo dongo ma ok onyis those symptoms. Makata sama ubo yudo ko u diagnose either in accidental ama en ni koro nitiere shida moro mochako neno emomiyo obiro iru. To kwathatha bero ni isebiro gi shida mar adundo wateri theater. Wabo teri theater kwa neno ni in gi shida gi duto. Okiyue maber. Nyathini ok tug maber. Ok ochiem maber. Ok odong maber. Ok add weight. Gima waluongo ni milestones ga mage odhi nyamos. Waluongo ni delayed milestones. Koro ibo yudo ni nyathi aina ni bochuno wan watime nade activate watere bero ama wadhi e cath lab mondo watime gima iluongo ni catheter based intervention. Yena mondo miaduoki chien ne wang'iyo kacha seche mosetim bero ma bero bedo successful. Umiyo nyathi mondo mi nyathi odog dala gi jonyuol ne rit mane monego bed ni miye. Ere kaka onego bed ni
gidak gi nyathini onego bed ni siki duoke kosi wacho ni kosetim kama to koro nyathi ochango koro onge chandruok kata matin. Okay, sana sana kwa timo ne nyathi obed open heart surgery ama watim the closed heart surgery. Magi nyithindo ma mokwongo gidhi e ICU. Is it effective? Nyathini bo heal nadi. Koro healing period no nyaka wamiye maybe 1 or 2 weeks ka en hospital. Ko wuok maber then koro odhi ot. Kodhi ot nitiere yedhe ma nyaka ang' olure kod nyaka wabed sure ni koro kaka antibiotics mondo kik oyud gima waluongo ni infection, kik oyud kute mondo ochak duogne kuma ne wabaro no oyudo either tut oyudo tuoche mang'eny infections. Koro nitiere yedhe koro kaka ma nyaka ang' odhi go ot. Kadipo ni obiro nitiere gik mabo wacho ni kane heart rate ne ni malo wabo miye yien miluongo ni beta blockers. Koro yedhe nyaka ang' odhi go ot. Kosedhi gi yedhe gi ot in be kaka janyuol ibo ng'iyo kaka nyathini be improve. Nyaka ilure gi daktari moko poni neno gimoro kaka mane nitiere kapok otimne bero chande tiringi dhi kode ir daktari no. Ng'eny daktari madil kod nyithindo gi wabo mi contacts gi. Kwase mi contacts amidhi ot ni koponi neno gima ok en normal. Inge ok en normal ni nyathini ochako bedo blue either okonyal chiemo e yo makare oko add weight e yo makare ichaki gocho ne daktari no. Wami ga appointment ma wabo bedo kwa follow up nyithindo gi nyaka gichop into either adulthood makoro wan sure ni onge problem to kata in adulthood we recommend na at least onyalo pod biro neno daktari ni every year just to be sure ni everything is fine. Samoro nitiere janyuol maneno chenro ni to senyisgi kata seneno ranyisi ni nyathi ok kare nyalo bedo kod tuo mar adundo monyuole godo thothne ji bedo ga kod buok. Ang'o ma dinyisi janyuol ma samoro neno chenro ni gi laksechegi entiere kod nyathi mayom to neno ka ranyisi gi ka gima nitiere kuom nyathini. An gima nyalo nyiso janyuol yote ibo neno sana sana wawach ni ng'ama en miyo nyathi mokwongo. Gima this bo miyi wasiwasi nikech pengine kian mano en gima timre ne nyithindo duto ama timre ne miyo mamoko bende. Koro gima nanyiso ng'ato sami seneno ni nyathini nitiere gima miyi buok no. Achiel gachiel kaw nyathi idhi e hospital. We daktari emopim nene gima miyi wasiwasi ni oken gimoripo miyi wasiwasi. But kiki assume gimoro nikech iyudo ka idhi elo nyathi to nyathin Nyasaye no sekawo. Ikia nang'o monego nyathini no. To kane iringi idhi kode e hospital yoto mondo ne nyisi ne mae gi mae moripo bed no kitimo ama mae gi mae moripo bed ni itimo. Amor mokalo gi twagni kendo amor mokalo gi puonjni wach mogik ma inyalo weyo wagodo ma ok diher mondo mi nyikwara Mugia Jwang'o wigi owil godo kotende kod twagni en ang'o? En ni samise yudo nyathi kati bed ni in miyo ma nyathini en nyathi mokwongo ama isebedo miyo ma nyithindo mamoko. Kikine gik ma wawacho ni nyathi bedo blue, nyathi ok nyal dhoth e yo makare to i-assume ni nyithindo ni kamano. Ama kikidhi ir ng'ato mondo ichak ipenj na ibe nyathini timre kaka kamano nikech nyithindo pogre. To samiseneno buok kaka ng'ama miyo samiseneno gima kata ne ok ineno kuom nyathi machielo ring gi nyathi ne hospital. Kik wabed jok moko mawacho ni aparo ni gino bo rumo. Inyalo bedo ni rito to kara kwen gima rumo. Inyalo bedo ni rito to gino en gima serious ma dwarore mondo idhi e hospital ochak thieth ma nyathini e yo makare. Pono ng'ato deher mondo bi tudre kodi inyalo yudi kanye namba ni mar simu bende kinyalo miyo wanyalo dokero kamano mathoth. Ana atiyo Nairobi Hospital kama waluongo ne cardiac catheterization laboratory wadil gi weche mag adundo to kod leche ma idel dhano. Koro kidwaro limowa wane Nairobi Hospital nia kama kidonjo gi gate B western entrance ipenjo cardiac catheterization. Kidwaro namba ma simu mar tichen 07 03 082 5640. Ebu wanu namba na 07 03 82 Olal. But unyalo yuda 0728 594 113. Inyalo nuoyo? 0728 594 113. But kada kidhi e web bi ipenjo Nairobi Hospital yot mondo kore yude nikech kisegoyo simu Nairobi Hospital tipenjo gi ni dwaro cardiac lab ama cath lab. Tiyudowa.
Erokamano ahinya jalony Millicent, waduoko erokamano mathoth. Ageno ni odiochieng' machielo ka waluongi ibie chenro mar penj laktar puonjo oganda ibobiro. Abobiro. Ne jalony marwa Millicent waduoko ne erokamano mathoth, omiyo waler mathoth. Nyakwara Mugiajwang' in ng'ama miyo mapek, ng'iyane gik michamo, imadho kong'o, iywa ndawa, itiyo kod yedhe mamero ji, jagono kata jogo midago godo gi ywa ndawa koso. Ponono ni jok midago godo ywa ndawa tin miyo mapek te matek mondo miya kanyo kata manye kaka inyalo golo jogo kanyo nikech magi gin gigo manyalo miyo nyathi yudo tuoche mag adundo. Yiena mondo mi adwoko erokamano ne mano ne jalony marwa kuom miyowa puonj ma jaberno ne jogo mochung' ne chenro ni kidienje mopogore opogore. Adwoko nu erokamano mathoth ne jogo mochung' ne taya, ler kachiel kod duol, erokamano mathoth ne director na Bob Wafula kachiel kod producer na Perpetua Koth, erokamano. Kik wiwil ni chenro ni kachiel kod chenro mamoko bende pod inyalo yudo kokalo e View Sasa. Ani luonga ni Ruth Otieno, ka wawacho ni ngima en mwandu, oritiuru masane.